ni sindoka. Kama gwambo nitie. Kanye makenya nitie. Josindo oye! Tokago ODM tuwacho tuko tayari. ODM! ODM! Erokamano wanyang'aya kuom luonga ka. Nyawang'aya. Erokamano maduong' ahinya nyang'. Ndalo moko nabiro sindoka. Kamba diokela sindoka. Aparo ne wan gi bura ka. Ndalo cha aparo ne mwaka ma 2009. To tich karatire sindoka. Tindo ekairo ka sindo ung'eny. Karatitire. Ungenya kucha kamae. Kanitie yamo marach. Tigone nyawawa. Igone ang'o? Nawinjo ni yamo moro ni kamarach. Miluongo ni Karoli. Wagone nyawawa. Kagoni Karoli dwaye uuuuiii. Karoli uuuuiii. Karoli uuuuiii. Karoli uuuuiii. Ay, yamo moro be nitie marach. Ento ken sindoka. Tote moringo kamora mora. Obene ni yamo marach. Yamo ma UDA. Wacho ni UDA uuuuiii. UDA uuuuiii. Anagoero kamana hinya gira nyisi maneno sindoka. Kara ODM. Ochiek sindoka. Jomajo ODM tigna badu malo modane. Anagoero kamano ni chairman Mbadi. Mbadi en wuoyi mok medie moro. Mbadi kane ni bunge to non kode. An koro atwe managara nkech Mbadi wacho gimoko te. Omiyo Mbadi en ye chairman dwa EOD. Kende ibe en chairman da. Wang ni nyang. Wang ni nyang. Wang ni nyang. Wang ni nyang. Kimako ng'ato. Make gi kamaraj. Mak mana kacha makaroli gi mande. Awacho koso kawacho. Awacho koso kawacho. Anadwa wacho. Ni jakom. Sapodi. Kendo kikupar jakom dhi kamoro. Jakom pod ni kodwa ka. Kidhi kamiluongo ni registrar of political parties. Irang kawuono, irang kiny, irang oruye, irang higa mabiro. Jatelo ma ODM en Raila Amolo Odinga. En ng'ano? Raila Amolo. Kendi chakidhi. Irang registrar ma political parties. Irang nyoro, irang kawuono, irang higa mabiro. Jatelo mar Azimio en ng'ano? Raila Amolo Odinga. Koro an gima yuago gimomiyo pod wadwa Raila Amolo Odinga. Gimomiyo wadwaro Raila Amolo Odinga. Nikech bech gik moko pod dhi malo. Dhi malo koso ok dhi? Kose Karolo duoko bech gik moko piny kae. Omiyo Raila Amolo Odinga pod wadwa ni deal gi wach mar osuru madhi malo. Kendo in mani kelo devolution. Ng'amiluongo ni Ruto. Mayo counties pesa pile kapile. Nataka niseme kwa Kiswahili ya kwamba serikali ya Ruto inavunja ma-counties. Hela hazifiki kwa counties. Na hiyo ni kuonyesha kwamba yeye hapendelei kitu ambayo inaitwa ugatuzi. Ae mogik, Kenya ka, nobody is above the law. Onge ng'at moro mani wichik. Hakuna mtu ambaye yuko kwa juu ya sheria. Kato bedo gulmama, nyako bet chini ya sheria. Kato ko yudi sindoka. Ingeni polisi jamoko fuo. Wajinga sana. Inyado polisi. O yudi sindoka.
to nyuoli sindo ka, to penji ni unakwenda wapi? Jajuo kosa jajuo. To penji ni una kipande mar mini ja Kenya ma konyal penji.